Medruok e nengo modhi kaachiel koda landruok mar tuo korona e pacho kaendi koro okelo medruok e nengo chiemo mopogore opogore e pacho kaendi. Kaluwore koda jo ohala mauso, mauso e chiro mar Jubilee e boma noero ma Kisumo, nengo mar chiemo kaka kodhe, alode, olemo, nyanya, kitungu kaachiel koda chiemo mamoko koro oidho malo miwuoro. Nengo mar nyanya kilo achiel koro medre kawuok siling 80 nyaka siling 120. Nengo mar kitungu kilo achiel oidho malo kawuok siling 70 nyaka siling 100. Ka nengo mar alot gunia achiel bende oidho malo kawuok siling 1,700 nyaka siling 3,000. Achiel kuom jo ohala mauso mkate bende wacho ni nengo mkate bende oidho malo kawuok siling 50 nyaka siling 55. Jo ohala goeko koro kwayo sirikal mondo oyie oduok piny nengo modhi, gino ma bende giwacho ni nyalo kelo negi fuong'ruok matin kendo nyalo miyo gibed koda yuto makare. Uso bel, kal, muogo, njugu, oganda, simsim, soya, amaranth, kothe te mawuok ei puodho. Moko be arego moke mauso. Sani to bech gik moko oidho. Mako oganda nwauso 250 sani wauso 300. Njugu nwauso 400 sani wauso 450. Muogo ne 80 sani 100, bel 100, oduma 100. Koro bech gik moko to sani oidho. Sani kaluwore gi wach mar korona. Mar ariyo, sani komo, gik moko dok e puothe. Koro bei ni malo. Na sana fuel no ema ousowa. Kech kaka sani waomo gik moko Busia, waomo Sirare, bei odhi malo kabisa. An akwayo mana sirikal ni ka giyie to giduoknwa bech fuel chien. Gi korona ni omedo ketowa wadok piny kabisa ei ohala. Koro mano e kwayona makwayo maduong' ne sirikal koyie to duoke bech fuel chien. Auso chiro Mbero, auso nyanya kod kitungu. By now nyanya ni malo nikech koth, fuel, koro omiyo nyanya ni malo. Nyocha en 80 per kilo, sani en 120 per kilo. Yeah. Same to kitungu. Wuoche beche ber, sani koro en 100 per kilo. Ilikuwa 60 na 70, sahii ni 100. But fuel ema medo bech kitungu, nyanya to en fuel kod koth. Because of fuel gik moko ni malo, koro giyie to gitimnwa ng'wono gidwoknwa fuel piny. Ni Caroline Navangala, atiyo ohala e Jubilee Market. E, auso alot, matunda kaka ndimu, auso hoho, auso beetroot, auso cabbage, auso pudho. Pesa to sani donjo ok donj kaka donjo ga chon, sani to ohala tin. Gik moko kethore, customers to onge. Koro watemo atema matin nikech pedi nono ok inyal. Mondo nyithindwa osom, mondo ochiem. Koro wasayo mondi sirikal mondo okonywa mondo wayud e yo ma wanyalo timo go ohala makare. Tuo mar korona oketo ohala nikech joma ne a oko madonjo kelonwa mwandu kata biro ng'iepo sani ok donj, jomoko oloronigi. Koro joma tin ema biro. Mendo nengo mar fuel oketo ohala nikech price ni malo to kaka inyalo yudo pesano ginene ko transport tek. E, koro ji mang'eny ok odhi safar kaka wadhi ka chon. Ni alot kaka skuma ni, ne wang'iewo alot siling elfu gi mia abiriyo kata 2,000 to sani en 3,100. To alot kaka cabbage ni achiel ne wang'iewo siling 50 to sani wang'iewo 80 60. Koro kaka wanyalo use to tek. To en gima kethore. E, koro miyo wapuko, pesa no lal, onge gima wayudo. Kwa majina naitwa Fred Ontweka Nyabuto na mimi ni mkaaji wa Nyamasaria na nafanya biashara ya mkate. Saa hii bei ya mkate imeongezeka from 50 to 55 for the consumer. That is the final price for the consumer. Imeongezeka simply because the raw materials like salad imeongezeka, the price of fuel also imeongezeka. That's why They have increased the price of mkate. Consumer atajaliwa when the government atashusha bei ya raw materials like salad, the price of fuel, so that hii ingine isikuwe affected, because the moment bei ya mafuta ya gari inaongezeka, salad ndio inatengeneza hiyo hiyo itaongezeka also.